Nairobi. Moko kuom jokanyo mag UDA bade ma Nyanza okwedo dwaro mar romo mag galamoro ma oland kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga tarik 12 mar dweni. E romo margi magibagbo ma Kisumu odiechieng' ma kawuono gikwedo dwaro makamano ka koro gikwayo jopiny mondo ochiw tokgi ne romono ka ni en mano manyalo biro kelo tulo kod lal mar ngima. Gikwayo Odinga mondo miyo many yore mamoko mag chwalo ng'ur mage ma ok kokadho kuom tiyo kod oganda ka gibago ng'anyo ka giyango ni weche mag uchumi oserochore kendo ni sani nyithindo dhi nyime kod timo penj maduong'. Oda koro tim tijegi dongruok ema koro tiyo ne sani koro kodwa weche mag siasa orit mondi ka higa mar 2027 oyude ka pod ngima to biogo siasa ndalono to sani to wawe wati nyaka ndalo koro wakwayo we keto joluo mondo donje maandamano biro ketho gi joluo mang'eny biro miyo nyithindo mang'eny moko hinyore tho koro mae gimo kwayo jaduong'no we weche mang'eny siasa nyose yombo to nyaka wache kot mochako yombe nyaka kot. Koro sani owere weche ang'o momiyo odwaro mana this question madamano sani koro siri ang'o momiyo ohero gik machalo ilago lengo mare maduong' en ang'o odwa konyo Kenya koso odwa tiyo Kenya omiyo wan kaka jo Nyanza mag jo Oda wadagi ok wadwa wach mar street. Kenya tuko na president wetu Rais William Ruto amechukua kila kitu anafanya na anafanya ili kuokoa uchumi wa Kenya. So hatutaki mambo ya kurudisha uchumi chini kwa sababu mambo ya maandamano ni kurudisha uchumi chini. Watu wataenda street na kuharibu mali ya watu.